An gima nyalo wacho. Wach mar konyo kata duoko lwedo ne jonyuol. Ok apar ka en gima onego bed nochuno kata gima onego bed ni paro ne ng'ato. En gima onego bed kaka msukumo, gima onego dhir ng'ato. In iwuon onego feel ni be onego bed natimo ma. Background ni chal nade. Be nyalo ng'isi ni onego bed ni ikonyo jonyuol ni. Nikech nitiere jonyuol ma samoro ok dwar konyi. Gin inyalo bedo ni in gi tich to gin pod ginyalo bedo ni gikonyi. Inyalo miyo gi pesa to pesa ni is just a drop in the ocean. Koro samoro kamiae onego dhiri mar ne nyalo konyo jonyuol ni kata ok nyalo konyo. Tok chuni go nikech aparo ni mane gima mienjo. Janyuol chuno mar mondo mi ng'ato miye pesa, nyathine miye pesa, koso onego bed ni en mana gima ng'ato golo. Onego bed ni nitie gima dhiri ni gino ne gitim kata ok en gima ochuno ni nyaka itim. To Adah ka onge gima dhiri mar mondo mi tim. Ka onge gima dhiri mar mondo mi tim. Mano fuwa. Nikech gini ka nyalo neno ni an kuma wuoke samoro jonyuol maga omoko gin gi mwandu. Okay, konyo. Kaluwore koda ok en financial kende. Nikech janyuol nyalo konyi, inyalo dhi skul misom. Ni kasto expect ni konyo is just financial. Bero ni nyalo wuok mi dhi bed gi janyuol ni. Nikech pesa is not everything. Inyalo wuok mi dhi bed gi janyuol ni. That lime no ikonye seriously. Ok en only financial. Ano ka Jeff bende ni ikino wi matin. Okay, Adah wacho ni konyo kata duoko lwedo ne janyuol kuom nyathi ma seche moko osechandore